E odiechieng' ma kawuono ma piny ngima yango sikuku mar Krismas, oganda mopogore opogore kadho wadh nam chumbi ne owuok oko mar bago nyasi ni e yore mopogore opogore. Kata kamano, moko kuom jopiny koni sikuku mar Krismas tinde onge kod ndhadhu kipimo kod kinde mokalo, gino ma gikoni chal ni timore nikech dok chien mar yuto kod rochruok mar uchumi e kind oganda mathoth. Jafwambo marwa George Aoko nigi ler koa Mombasa. Ma en dho wath ma Jomo Kenyatta mong'ere kod nying mar Pirates e kaunti ma Mombasa, kuma oganda makwar ne jowuokie oko mar toyo ngona kendo goyo abal ka giyango odiochieng'ni mar sikuku. Thoth magawa manie kaunti ma Mombasa ne bende welo opong'o thich mar bago nyasi mopogore moting'o chiemo, miel kod goyo abal e kind nyasi mamoko. To kowuok e dho wath, ne acherora nyaka e gwenge ma Changamwe mar rango kaka chenro mag nyasi ne chalo, kuma moko kuom jogo mane ayudo ne okone nyasi matinde onge kod ndhadhu kipimo kod kinde mosekalo. Chakre hik 82 ema adonjo Mombasa ka. To naneno babawa mane adonjo ire. Yani nineno kata ka jirani, harufu mar pilau, biriani, to harufu kende mar gik michielo kaka kuku, eh? Kata mana kata ka ring'o, ne ng'eny ka mchele mweupe, yani rech, ne wachamo mabe iluongou ma wan samoro de wasechopo ko kata Magongo. Mano koluongi gi ni yawa kuku biuru. Dhano mor. To sani onge. Koro omiyo an ber sikuku masani ok ane. To nwachiemo, iluongo jowadu a kuonde maboyo. Ka in gi nyiri, in gi wayu, in gi wedeni yani, ubet kanyachiel, umor, uchiemo, be unindo nyaka kiny eka gidhi. To sani ang' iluong ng'ato nocham. Gipimona ni ikruok makare ne itimo motelo ne odiochieng'ni. Ma kochopo gokinyi to wamuono dier ot mwaket gokaka. Okaka ne ema ne wagoro godo ot mondo mi ot obed mang'owa, ot obed maber. Ma ka wang' wayudo nikech ndalo chon no iluongowa Krismas. Samoro an gi dichuo, an gi chuora gi nyithinda, tiluonga Krismas aduogo dalawa, wabiro chamo Krismas ang'o e dalawa. E ndalono inyalo yudo ni owadu kata mana yawuot wuonewa iluongowa kaka wan nyikwe, wadhi chiemo ni nyithindo kawuono wang' nitim ang'o? Wang' nuchiem nibagonwa Krismas. Niyang'onwa dhiang', samoro iyang'onwa rombo. Gweng' ne mor mokwongo jonyuol ne ng'iewonwa lewni manyien. Kong'iewni law manyien, idhi ka jirani isungo ma ne an ong'iewna law manyien. Nyathi jirani be ywak, mama an pok ing'iewona law manyien. En be ing'iewone. Koro kiny kata nyathi jirani no be biro koru uchiemo, uchako udhi korgi uchiemo. To masani ni, kata ng'ama udago kama idake kaka wan wadak Mombasa Changamwe, kata ng'ama luongi ni e sikukuu oonge go. Ka chenro mag tedo bende ne chakore mana okinyi bang' wuok e kanisa. Aneno ka mon mine wachapni kweli kendo wachiemo mwamadho kado mwamor. To koyang' gweno kata kokel gweno to akwongo apakora ni mama an kawuono ing'e ni wich mara. Machielo bende ywak ni an kawuono na an adwaro wich koro walaro wich. Koro to wich en achiel onge kata watim nade. Ng'ama okwongo emitimo ang'o emipogo ne ne wamor kendo ne pesa ne nitie kendo soda ne wamadho kendo ne wamadho chai. To masani masani onge kaka ineno wabedo kani onge. Kiseyeng'o nyaka remb gine ne ng'eni ni itedo gi chak. Remb dhiang', ogira mar gine ne njugu, yani kuon ana, yani gik mang'eny, kuon bel gi goduma, muogo. Koro in ema iyiero ni adwa chamo mane. To sani, sani to onge. Kong'o mar nyaluo gikoni nyaka ne nyuo e kindeno kendo ne imadhe mana gi joma dongo. Onyuo mbare to onyuo otia. Mano ndalo Krismas mbare to obago ang'o? Obago otia. Diereno ne wachamo kuon muogo gi kuon muogo moriwore gi bel to njugu be nitie ichielo. Dhano bende koro kama oketnwa chiemo njugu bende ochiel otim nade? Oket kanyo. Wan nyaka gi dengu miluongo ni ogira. Dengu mar njugu. Mago te noketi. To koro kanyo ema waneno ka dawa deye ka gi go sigalagala to wer. Ma inyalo dudu era chako dudu era chako aya e dudu era chako dudu era chako aya e. Amadho matin mit. Miti polisi yuda gi nai nai. Ne wamor, wan nyithindo ne wamor. Chon ne chapat wadhiro gi chupa, chupa mar Fanta. Idhiro adhira ewi mesa kama. To riere kod obam to tek ni chamo chapat. Bang' math kod chiemo, miel maratipo bende gikoni ne ibago. Ndalo Krismas ikelo thum. Kata ndalo ne iluongo ni thum Ramogi, George Ramogi gini wuod Were. Wuod Weta. Mago joma ne biro gocho kanyo ma dhano mor kawuono thum nobag ma diere no ing'eni ni ichielo mana siwandha gi par. Pare mane watimore nade wadhi miele. Kudonjo samoro bende ne onge gimoro ni ng'ado, samoro bende diere cha ne en nduru. Nikech wang'eyo ni wadhi timo nade, wadhi miel to wan gi pesawa bende mwanyalo dhi timore nade, wang'iewo go thum. Kata kamano, jomoko to ne okone kata piny tek, ne gichukore mar neno ni giyudhe kado ka giparo godo odiochiengni. Gweno ni an mana pidho, lakini kidhi e duka tinyalo yudo kata gweno, gweno kata moro matin inyalo yudo kata 1500 kanyo. Koro aneno ka jomoko ok nyal afford 1500. Nikech ndalo mane chon nunyalo dhi e supermarket tutimo shopping. Lakini sani kata supermarket ok inyal nene ng'ato. Ndalo kata chon kane ji osetieko joma dhi madho kong'o mane kowe kong'o mag mbare to gidhi madho kata mana bia. Sani koro onge ng'ama nyalo dhi nikech pesa no kodhi ng'iewo godo bia, nyithindo biro chamo ang'o? To kata obedo ni oganda mamoko ne oyudo thuolo mar ringo kaluwo dhi bago nyasini, gin gikona ni ne gikwamo e boma kaluwore gi pek manitiere. Mami ok anyal ringo. Higa mokadho adhi adhiya Kilasima tu, kata gima inyalo dhi miyo jodala bende otimore nade onge. To onego ing'e ni ng'ama wendo kichopo e dala to onego in be igole sukari moro. Koro sani ok ananyal dhi. Nikech aonge pesa kata manyalo gola kata stage malore to mondo otera nyaka dalawa. Aonge pesa. Ni piny tek. To kata an awuon pok achiemo nyaka napidi. Arito logo dichiel godhiambo. Koro gima wakwayo jotelo ma jo sirikal ni giloknwa piny obed mayot. Nikech ma biro terowa piyo piyo wan ma wangewa osejony. Koro wadhi piyo nikech kech. Koro gima akwayo sirikal one kaka konyo jomoti ka wan gi ji te nikech ji te kech kayo. Onge ng'ama kech ok ka. Mano e kwayo mano. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Dakika en 25 nyakoro Mgajwang' erokamano ahinya kuom medo kete.